machalo nade lokruok makamagi kadun buro osewacho ni ng'ama kama onge kodwa osedhi kama chielo wawile bende ratiro makamagi pod bro neno wach makamagi naneno kinde mane welo joma moko mabende ne ogol mano mane ni e Senate kacha waneno ka lokruok bende notim gi Azimio speaker bende nodagi wach makamago sani wadhi neno pogruok moro amora Tom Nduku. And I associate my advice on that to gima nyalo medo en mano tapano koro bunge timo gima ber gima rach nyaka pengi koro kaka penge ka speaker kinya winjo wach nikech mokwongo kara sergeant at arms magolo jigi bende jobungo bed mondo gingen at what point ma sergeant at arms ni ogol ngato oko kech they are also part of the chaos so those rules parliament odhi obed piny mondo rang ngien wan ka jotim nonro we don't look at an order per se we should also now and okil bro ngisi kae the only thing ma legal team mar ODM onego tim onego giranto how was the motion formed and on what grounds were the orders given. Man, I think ni mai kama dwa no ODM approve Azimio approve or improve kagi mono work let them check it very well nyo nego beni so the court maken gima ko stand to they make another application before the court to give an no interim order michioni is going to affect us in terms of decision one jo magini affect so I think ne kanya dwaro no mondo party wa or stand up gik moko duto seche moko wan go joma ni legal team kata mani speakers panel mabene nye watangula na nyalo bedo go mondo gi interpret the whole thing so I think the best thing is we are in a very correct position me I want to support what happened yesterday and ajiwo million that one should continue serikal kok winj wach must be told ni vote mara here is much bigger kata vote ma party muteri is much bigger you understand.